Manakaka nasingo janeno mar Kala TV ni kaumolo kanyo sa para biro do kae kod weche manyien mago mag podhochieng ka weche maket koda magi akelo ni mana e yono machiek. Panigi ni weche go mowuok achiel mesawa mano mar kao weche manyien. Nyinga Neli Achieng Ndine. Jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod jatend piny Mozambique Daniel Chapo kawuono ne otelo e romo mano mar joket mwandu ka romo maket koda ma ne obagi e boma kata ne otelie ne obage e boma mano ma Nairobi kocha e magawa moro e boma ma Nairobi. Maloyo kembe ma romo 20 duto te ne ong'ado mano mar keto mwandu mano mabende romo bilion 3 e sectors mago mopogore kanyo mabende oting'o sekta no mar limbe, sekta mar pur ka achiel kod sekta mano mar thieth. Jatend piny William Ruto ne okawo thuolo maket koda mano mar goyo erokamano ne joket mwandu go ka bende ne oyango ni piny Kenya oikore mano mar iko kendo rwako joket mwandu e pacho kae. Ruto ne oloso kama Kenya is implementing a new package of cross-cutting policy actions designed to remove long-standing investment bottlenecks and significantly enhance the ease of doing business. We are strengthening tax administration by introducing VAT refund mechanisms for export-oriented firms and providing greater certainty in transfer pricing frameworks, thereby improving liquidity and predictability for our Jatend migao ma ochung'ne migao no mano mar thieth moluor Eden Duale owacho ni piny owacho kokalo kuom migao mare oseduoko chien landruok mano mar tuo kahera gi atamalo 45 duto te ka bende thoe bende wacho ni osedok piny nyaka gi sani gi atamalo 68 ne oloso e sach nyasi mane obagi mano mar hingo odiochieng mano mar kahera kama bende ne obagi nyasi maket koda ma ne obagi e mbalariany mano ma Nairobi bore Nairobi kocha. Ne okoni piny Kenya pod biro bedo ka dhi nyime gi kedo kod tuo mano mar kahera ka bende ne oyango ni kaka migao gibiro bedo ka gitiyo kod yorego kata lony mano manyasani mano mar neno ni gikedo kod tuo mano mar kahera kendo gitieke chuth. Kenya has made commendable progress, achieving a 45% reduction in TB incidents and a 58% reduction in TB-related deaths since 2015. This reflects sustained government investment, strong county collaborations, and effective partnership. But we must now move faster, more cohesively, and get accountability. The Ministry of Health, working with county governments and partners, have scaled up TB services across all our 47 counties. We have strengthened our diagnostic capacity by deploying the molecular test and the ultra-portable AI-enabled digital X-ray machines, enabling early and accurate detection even in some of the most remote parts of our country. And this is how we have operationalized universal health coverage, by taking service to the people. Ladies and gentlemen, ending TB will not be achieved through medical intervention alone. TB is driven by poverty, TB is driven by overcrowding, malnutrition, and environmental exposure. And our response must therefore be very comprehensive. Ending TB requires a coordinated, a whole-of-government response that addresses both the medical and the social drivers of the disease. We as government are strengthening efforts across sectors to improve the living conditions, enhance nutrition, promote safe and healthy environment, and expand access to screening and care in high-risk settings and workplace. And I want to ask the leadership of Nairobi County. They must take the health sector very seriously. I don't know why.
I've never seen the CEC for Nairobi County in any of the health functions done in Nairobi. Neither the deputy governor or the governor. And I want to say it here, Nairobi is one of the leading counties in TB closes. Nairobi, Mombasa, Meru, Tharaka Nithi, Migori, Kakamega, Kisumu, Kiambu, Homa Bay. These are the counties that we have mapped out with the partners. And this changes every month and every quarterly. But we really want, because health is devolved, we really want our counties to take the lead. This meeting today that we are holding is about that mother in Kibera who can now hold her child again after completing TB treatment. It is also about a boda rider in Kakamega who thought his persistent cough was nothing serious, only to discover that early testing saved his life. And it is about a young man in Mombasa who was battling both TB and HIV, and today is alive and hopeful because he got integrated. So these are the faces of TB in Kenya, but they are also the faces of courage, survival, and hope. Kawa dhinyime wayudo kanyo ni tend migao mano mar limbe pacho kae sani Tokoro e bwo duol mano mar Museum of Kenya ochako chenro mano mar chwalo tijene e counties mago mopogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono piny owacho mano mamalo ne oketo kokgi e winjruok mano mar biro tiyo kanyakla kod piny owacho mano ma Kisumu kendo bero wechego mago mag limbe mana kaka ileronwa kod jafwambo marwa Justus Adoyo. Mochung' ne rito gikeni e pacho kaendi the Museum of Kenya gikone to koro chako chenro mar chwalo tijene ne counties duto ma e pacho kaendi mano koluwore kod pend chik ma pacho kaendi ma bende dwaro ni mwandu maket kod mago koro ta kod counties ka Kisumu County en achiel kuom counties go eko ma chenro maket kod maendi koro ne ochakie. Ma en okang' mineno kaka yono ero ma bende biro neno ni welo mang'eny koro chopo e gwengewa bende gundho kendo bero kuonde neno gikeni maket kod mago. Laktar Wechemanyien Mag en jalup governor e sirkand county ma Kisumu. Professor Peter Anyang'o, we have just in a short while ago signed what you call an intergovernmental partnership agreement. It's not an MOU, it's not what you're asking, it is what you call intergovernmental partnership agreement. Transferring functions of the museum that we have in Kisumu from the national government who have been running it before, the National Museums of Kenya, to the county government, of course in fulfillment of Schedule 4 of the 2010 Constitution. E kinde tok mare kod jofwambo kinde bende ne giketo kokgi e obok maket kod maendi, jalup gavana noero ne onyiso mor margi kaka county kendo ikruok mabende gintiere go. But I must hasten to say that we are happy, we are grateful that as a county we now have the opportunity to run that facility. We have, of course, invested money in there to improve it and just to ensure that it lives to its billing. It's probably the only museum, okay, within Kisumu and within the region. So it is incumbent upon us to work with relevant stakeholders to ensure that it lives up to the standard. Kabende migosi Owili koro yango ikruok mabede gin go kaka sirkand county ma Kisumu mag dhi nyime kod bero chenro maket kod mago. So we've taken the opportunity also to engage with the Ministry of Culture. You know that this year Kisumu will be holding the 5th Pinyi Luo, and it's a celebration of culture, it's a celebration of our heritage, and the team that is here really are the ones that will work together with the county to ensure that we have a very successful one. Of course, we'll be having our preparatory meetings beginning next month. But the minister was here. We've already briefed her, and we've already briefed the PS here as well. And we are happy that we are going to host that particular event. Bende olero ni achiel kuom weche mabende ne gitwake en gero kiruno ero mar somo kata library mabende oluongo nying ruodh Luo mabende ne okedo ne ogandane mane migosi Robert Ouko of Kisumu, that we will build a national library in honor of Dr.
Robert Ouko, the late, and we are hoping that in our engagement with them, this is one other project that will come to fruition. Tourism. Korka kore jagore ten migao mochung' ne weche mag limbe pacho kaendi mano mikae Umi Bashir bende ne odhi nyime kod yango chenro maket kod magi. Hand over the Kisumu Museum to the national government, and we're doing this today in Kisumu County together with IGRTC, who have walked this journey with the National Museums of Kenya, national government as a whole, together with the county government of Kisumu. So the museum is 4.2 hectares. It's sitting on a 4.2 hectares parcel of land. We have also sent some staff from the national government, the national museums, around 13, to also support the transition process. Mikae Umi Bashir bende no yango geno mabe gintiere go kod counties e pacho kaendi emomiyo gichwalo chenro maket kod magi. So funds follow the functions, and we hope that devolving this particular museum will open up the tourism sector in this western circuit, and also increase the number of tourists, enhance our culture and our heritage as a whole, particularly this area, encourage international tourism and also local tourism. Kabende Mikae Bashir yango ni chenro maket kod ma ok chwale Kisumu County kende, ten chenro mabende dhi nyime counties mamoko e pacho kaendi mangima. So we have no doubt that the county governments will uphold the status of the museums. We are devolving, just for purposes of record, 7 museums, and Kisumu is one of them. We have Wajir, we have Narok, we have devolved Kitale, and we're doing this because we are implementing Schedule 4 of our constitution, whereby devolved functions go to the county governments. And as a state department, we've also done this for the library. Nekala TV kuke Kisumu County and Justice Adoyo. E kaunti mano ma Migori kocha oedo kanyo ni jopiny gwenge go mag Ranen kaachiel kod wang' chieng' bungu e kaunti mano ma Homa Bay atimo mos wacho gi dhogi tieko ka otenore kod rach mano mar apaya mano ma bende wuok gamba ka ochomo bungu ka bende gikoni apaya no osebedo karocho chenro go mago mag ohala kaachiel kod chenro go mago mag wuoth. Odiochieng' ma kawuono ne gibago ng'anyo mano mamuol ka bende gikwayo piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar kaunti mondo mi odonjre wachno kendo mondo mi olos apaya no mapiyo kaka nyalore. Mokalo ana wuon kaka japuonj akier magora piny ma inyora ma dhi osiptal en wach malich ahinya ukonywa nikech chuno ni nyithindo be nyaka wagol chon joma mine kadhi konyore kadhi osiptal malo god ber ok nyalre iting'o miyo mapek onge kaka de watimre omiyo wakwayo sirikal kuyie to konywa uru wainyore kata mana chiro kaka wadhi e chiro onge iting'o mena, iting'o alot, iting'o ang'o, igori piny mapukre dong'e yote. Omiyo wakwayo ukonywa jokama. Konywa uru nikech yoni olokore puodho. Ndara ni ok nyal luore adier ma Nyasaye. Ma kata king'iyo bathe kacha iyudo ka rabolo pidhi. Koro wapenjore to jopuonj mapuonjo ranenani be en achiel kuom public institution ma onego bed ni ato yudo service provisions. Koro wakwayo sirikal ne President wa Mwahero, Mheshimiwa and Dr. William Samoei Ruto, ni biro Agoro kendo ni chiwo singo ma idhi timo. Wakwayo mana kaka ni timo Agoro, time ne yoni bende. Tunaomba tu serikali tafadhali, sisi pia ni wapiga kura na sisi pia tunalipa tax. Kwa hivyo tunaomba muweze kutusaidia kama wanabodaboda. Maana usiku wa manane unapigiwa simu eti kwamba kuna mtu fulani ambaye anataka Ekindeni mano mabende duol mano mar IEBC dhi nyime kod ndiko jogo ombulu mago manyien
e kaunti mano ma Bungoma iyangore ni ne ondik jogo ombulu mago matin manyien e kind yiero mano ma bende ne okalo. Kane uloso to ka bende ne osechiwo puonj mano makare ne apisas mago ma bende biro bedo kandiko jogo ombulu no. Apisa mano ma bende ochung'ne duol mar IEBC e kaunti ma Bungoma Grace Rono okoni gigeto ndiko rowere mago mathoth e sach yiero ni kendo ne ojiwo rowere go mar mondo mi giwuog oko gindikre kaka jogo ombulu. This exercise will be rolled out on 30th all over the country, and we shall begin registering from all over the wards here in Bungoma. Therefore, I urge our youth to take advantage of this because the services have been brought closer to them, because some of them will be doing these exercises are our own children, our young GNCs who come and register themselves and then they continue. So I urge everyone to come out and register, because once we have numbers is when we have a very big bargaining power in this. Weche makamagi na kelo ni mana e yono machiek janeno mar Kala TV paniko molo kanyo sa chiel ka chiel kod sadeki biro yudo weche gi kod kuku magi. Oriti masani kendi dhi nyime rango wang' jowi mar Kala. Nyinga Nelly Achieng' Ndhine.